hie kendo gima pod ji wuoyo kuome en ni nowacho ni obiro ng'iyo joma ni piny mondo ting' gi malo. King'iyo sani wuoth madhi e kor gwenge, ing'iyo samoro jok ma yutogi ok ni e sekta minyalo wach ni gin joma ichulo osara, gin jok ma girube kata kweth ma wacho ni nitiere piny kucha. Ema chenro ma sirikal kata joma siro sirikal madhi e luorruok gi jotelo mag siasa wacho ni en empowerment. Ok ang'eyo ni en empowerment koso siasa ni kae kama odwa yienge ratilni. Kong'iye nikech un wenge ka wenge auchiel kamedo gi maga aboro to nitiere wenge mamoko bende muneno godo mopogore gi mwaneno gogi. Samoro kuwuothe pap uneno ni jogi oyudo gima kama mae gima rem mane nitiere. Osako osebedo empowerment mamoko bende mopogore gi masani dhi nyime ma itayo kod apisi mar PS Dr. Raymond Omolo kaachiel kod empowerment makoro dhi nyime sani kuom ranyisi. Kawuono ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ne nie gwenge ma Baringo. Nyochacha ne Faruk Kibet gi jotelo mawuok Siaya nyocha ni nitiere game. Luorruok osebet, ji oseluorore ka gi kacha. Aya naneno moro ka nitiere gwenge mag Ndhiwa. Moro ni neno kuchande ka nitiere gwenge mag Migori kinde machien kucha. Koro ji luorore, empowerment. Wachaka ne Osako. Ine machako kodi nikech singo no chiw gi sirikal. To ji neno ka jotelo luorore kor gwenge kendo omenda wuotho. Ma empowerment koso usechako go kwanda siasa magana 227 Osako. Ero kamano ahinya. Mokwongo. Yes. Ing'e ni iwacho wach maber kabisa. Kendo ajenda ma kawuono en wach mar luorruok kata mar jatend piny. To gima jatend piny timo ok noluorore kende, jalup jatend piny ok oluorore kende. Yes. Ok adhi wuoyo Kenya mangima, adhi wuoyo Kaluo mondo nikech Kenya manyaneno ni nyo wuotho kama to bang' wuoth jowa wacho nang'o. Nikech mane ka koro adhi chiwo ne oganda wa mawinjowa paro maber. Dho an pok abedie, nabede mana achiel nikech ne nitie manotimore mar bunge la wananchi Kisumu County. Mano kel joint bunge matindo tindo gi obiro kamoro achiel to girado Kisumu kacha to gone gi arambe. Ma ajenda gi maduong' en nyiewo bas. An achiel kuom jobunge. An achiel kuom joma nie bunge la wananchi. To king'iyo gini maber bat en ni jowa gigo arambe, gibiro to gigo arambe, gichoko pesa gajenda ma ok gin magin go japiny momiyogi. For example, bunge la wananchi nowacho dwa nyiewo bas to bas niche en milion 8. Nochok milion 11. Ma chief guest ne en Wandai man waziri mar energy. Nobiro gi waziri mar health ma en Aden Duale. To ne wan kod MPs Faruk bende nitie. Tok mano to pesa no ng'ama ne nitie kanyo kaka area MP ne Dr. Ron. Wach ni pesa ne dhi kete bank, kose kete bank to joge dhi nyiewo bas mondo mi ka gitieko tikelo bas ne timang'ono gi launch. So aparo ni kadiponi sani bunge la wananchi ma Kisumu County bedo gi bas. Magi nyalo haya every day. Do mono empowerment. Koso mani lungo nang'o. Nikech gima nche gionge okoro gin gi bas mondo ni Kisumu Joint Bunge Network. To nyiewo negi gi jok mogo arambe gi. Machiegni ni nyocha nyiche Kisumu tuk manye wetangula mar speaker mar National Assembly nyotelo Kisumu kata kegone gi arambe ka gidhi gi nyiewo tuktuge ka magikelo do mono en empowerment nikech nyiche gionge ka tuktuk koro gin godo. Nyano ka women rep ma Kisumu County nyicho luongo ne gi sako minuno kumbawa Moroni ma peso ketne agulu mar sako mar konyo mine matindo matimo wala matindo kadiponi mine gi ne nyalo bedo gi nyalo koso olo pesa sako to koro pesa ni sako mano gone gi arambe to ginyalo lota masin 500,000 do mano empowerment. So nyiso ni matis osetimore Nyatike Migori kech Migori koro ji osedhi mang'eny naneno ka en Rongo ne gidhi Nyatike gisewuotho and gembe nitie Elisha nyicho luongo gi honorable Elisha ma en MP magem nyo luongo gi machiegni mondo ogone jowa arambe. So anaparo ni kadiponi gigi nyalo timore kech koro nego penji ni nyo gone jotuktuka jo Kisumu Central arambe mar jobunge la wananchi ere bas mane koro nego wamegi duration wangeni bas ni osekaw 3 months ere bas benitie bas mine wa matimo wala manche Ruth Odinga man women rep Kisumu County wachne dhiolo negi loan koro nego waka unjo fuambo onego dhie ground to interview ane jok manitiere gi ka gin jobunge to wacho ni wakaw jakom mar bunge la wananchi nyiswa ne bas ni ka bas nitie to wacho ni gini koro en gima konyo jothurwa nikech I believe ni bas dhi mbele iloso bas mondo mi okel ne jowa women rep ma Ruth Odinga ba paro ne odhi chako nyiso ji kako ne giol pesa sako jo tuk bonego nyiew kanyo gone gi arambe nego wach ni koro tuk
okel tuk mondo wang'e ni Kisumu County nyogone gi ma tuk magi tuk monyiew. Alright. Mondo at least koro wang'e ni empowerment ni okonyo jothurwa. Okay. Julius.